Dakika achiel kende. Victor, dakika achiel ni wapoge weche ariyo ma ok mor. Mokwongo en wach ma Senior Jay osewacho to ok adwa lose mang'eny. E chenro ni wawacho pile ni kik igo nduru matek ahinya e liel mok liendi. Kik iywag matek ahinya moloyo weg liel. Kik iywag ka migogo. Koro kinde duto waneno to bende isefwenyo ni kidhi e liel Victor tibiro ka jok mago nduru matek mago ni lulululu matek ahinya. Samoro jogo ok iyud ka gin weg dala ma liel nitie. Wuon liel ma liel omako maber kata mana thoche mogogo nduru matek ema samoro onge oywak mirima dok ma iye en imake ma samoro iyudo ka kata opodho mana piny wewe gi kanyo wach maparo ni omora to ok omora omora konchiel to komachielo be ok omora en wach manyodo othicho godo oko chung manyocha ne ochung godo implementation mar finance bill bedo ni do ne othiche oko kata ochungo kum manyocha ne ochunge godo aparo ni omora gi komachielo mondo mi koro awayo dhi jogore gi lak mondo mi koro kaka nwawacho ni iyondhe malach koro biyo gik kama ng'ato ka ng'ato koro ji dhi chope ang'o e tielo dawa ne luongo ni tielo ji dhi chope kona ji te eh mano kuom komachielo mondo ng'at mowinjo ka gino pekne en be ochak achaka wuotho dhi e ndara kende owuon mok norito ni jomoko dhi ne e ndara mano adwa wegi kanyo wach ma koro ne ok omora en wach ma tenore gi bunge ma koro sani iketho ma en wach ma waselose kae kane ing'iyo ute mag fwambo lipot manye wuok nyoro Citizen TV to kata mana Nation TV kocha ni neno ka lipot mane wuok kaka bang' ka nyocha ne moratorium mane oketi ncha ne ogol kum mar tong'o yien e bunge dhano koro wuok kendo dhano bet abeta yiende e bunge gi wang' matek kigogi maka gi gik mitimogi to gini ne wachiwo siem ne kae ni jatend piny ne ok onego kier dhoge ma gima ne walose malach kae kaka wanene kae nikech nochunowa to koro aparo ni jopiny neno ka gima ne wawacho kae effect mar kum mane jatend piny ogolo weche ma koro waneno kaka bunge iketho kendo dhano tong'o atong'a yien gi wang' matek tong'o atong'a yien aoyaye kaka gidwaro giwegi ok ang'eyo ni piny Kenya biro chomo kanye nikech wago okang' 10 mbele to wachako wago okang' 30 kwaduogo chien. Wach malich ndi nyako Ramogi Ajwang'. En VOJ ng'ato nyalo penjo niya ni to lwasi mwasebet kwawacho mar climate change ni en lip service koso adieri wantiere iye nikech ka wawacho ni wadwa konyo environmental cover marwa yiende mondo wapidhi to sani to kendo jok mang'ado yien go kata gin agina in gi an gin jok madongo koro ido gi penjri ni ka koro jogi nyalo ng'ado yien to kara Kenya wachimo kanyo. Jok matindo to giketo nopidh yien to jok madongo ketho bunge. An nasekonu ni kat nokonwa ni muma kobet piny ni e to bech mogo lwar mogo pesa adi koro miwachogi gin agina Mane wacho manonyisi niya nowacho ni dok piny lakini nomi ni dhi malo. Mago lip service. Erokamano. Mano e bottom up koso? Mane Koro idho malo. Mane bottom.